mondo gibende gikonywa mondo mi wakony nyithindo gi yo mayot. Doho chiko jodak manie lo mar jasiasa machon Gershon Kirima mondo mi ochwal oboke margi ne jodak kata ne jogo mantiere bura motelo ne winjo bura kendo tarik 24 dwe mar achiel higa manyien. Jodak go yande ochwalo ng'ure doho mondo mi okund bad migawo mar ofwamb kich mondo tim nonro malach mar yango ni wuon lo en ng'a kind mosendo Gershon Kirima kod japiny Italia moro miluongo ni Domenico Di Masi. Jafwambo mar Walter Nyambaga ntiere kod ler mathoth. En bura mapod twenyore nyim doho ma Milimani, kama doho chiko jodak manie lo mayande oyangi ni mar jasiasa mosenindo Gershon Kirima ochwalo oboke ne jok monywandi burano pok ochopo tarik 24 dwe mar achiel higa manyien kama ochan mulie burano. Jodak modak e lobno mar Kirima dwaro ni mondo doho kunde bad ofwamb kich mondo non adiera jal ma wuon lono hie e kind jasiasa mosenindo Gershon Kirima to kod japiny Italiano moro miluongo ni Domenico Di Masi. Okili mar jodak go Danstan Omari olero ne gisechwalo ng'ur kendo ofwamb kich biro chako fweko maling'ling' ewi wuon lono mosekelo ywaruok e kind familia mar Gershon to kod jodak. Jodak go biro yango kokalo e nonro mar DCI kata ka opo ni Gershon owuon e wuon lono kata ka Domenico Di Masi to kod kata ka otese mosepedhi nyim dono gin otese moyangi kendo puodhi. Bende gilero ni gisendiko ne bad migawo mar lo. Jang'ad buche Samson Okongo tarik 23 dwe mar 10 yande ongolo ng'eto mane oyango ni ja od bura machon mar Starehe Gershon Kirima e wuon lo maromo ekelo 1,000 kendo ng'etono ne omiyo jodak nyaka tarik 30 dwe mar 12 higani ka oyudo kapok gidar to gibiro neno makolwer. Walter Nyambaga, Ramogi TV.